kadho requirements mag chapter 6. Piny owacho mar kaonti ma Homa Bay kokalo omenda michiwo ne chenro mag kedo gi pek mikelo kod lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi sani koro chako chenro makende mabiro muonyo omenda maromo siling milion 12.3 mibiro pogo ne grube 82 mag mine kod rowere magidhi tiyo godo e jiwo pith mar yien e kaontino. Chenro no idhi tayo wards 40 mantiere e kaonti ma Homa Bay, kama grube 82 go moro ka moro ibiro dwani mondo los tielo mag yien maromo 100,000 ma ibiro pidhi e kor gwenge ma Homa Bay mar kedo gi midhiero mabiro nikech lokruok mar futo mar yamo. Gavana Gladys Wanga manotelo ne chenro machiwo chek makamago noko ni chenro no dhi konyo e medo atamalo mag bunge. Priority mwabro nyiso gini kaming'iewe seedlings mokuongo en grube ma wamiyo support gi mondo pesa ni oluorre kendo bed pesa maduong'. Matiende ni kiwuok ka to nyakudhu los nursery zuma beyo mondo saa asaya midwa tim tree planting day kata saa asaya ma organization mora mora dwa pidho yiende, obed national government, obed county government, to une mubedo kama wakuongo wayude yiende ma wadhi pidho. To kwa kau nono wang'iewo gi pesa. Kaiti chaki ng'i the variety kata the species mitima ng'owa midhi pidho. Mano ero duong' mokalo. To sama High Excellency biro neno ni be pidho yien ochakore kodi ni to in kadiponi ni resge to a group kanyo upidho yien adi amongst the group kanyo unupidho yien adi moloyo mopogore gi mi uso oko nekech mae is a support mar Homa Bay. To uneno ka e loch mar sirikal mar governor masani oneno ni ok en mana pidho yien kende, to mondo un bende joma tindo kaachiel gi mine to gi joma nitie oyud yor tich, nikech ka ubedo gi yiende mang'eny koro udhi uso gi kaka Roy nowacho ni ok ochuno no usnwa gi cha, to joma tiyo kanyo bende koro yudo nweng'o, koso yien udhi chiwo nono.